ke kaunti ma Migori atere nyaka weche matimore kaunti ma Siaya. Riwruok mar jotend jopuonjre mag mbalariany e kaunti ma Siaya owito oko weche moko mamieno gi ni moko kuom jotend siasa e kaunti no, ahinya to gavana ma Siaya kanyakla kod jalupne, osebedo ka tiyo kodgi e yo marach e chwalo nyime ajenda mag-gi mag siasa. Ka otelnegi kod jatend jopuonjre mbalariany ma Ramogi Ogingo Dinga Peter Odhiambo. Gikwayo jotelo ariyogo mondo mi obed piny kendo olos gigo makelo pogruok e kindgi ma ok giluongo nying jopuonjre. Gilero ni kwe ema biro nyayo dongruok to ok tulo mapile ka pile. Gavana James Orengo kod jalupne William Oduol osebedo kod gwenyruok e paro e jumbe ma okalo. Gino ma osenyayo tulo ok mane kindgi to kata johera magi. Leaders and politicians of this county, leave the governor and deputy alone. We want harmonization. Development, leadership, security, all these things are always embodied by peace and tranquility. We understand we have some politicians who are the one trying to intrude. Siaya is a county that has even very, very great people, but very few people are getting these opportunities to go to school, and when they are not empowered in their own town, they can't even come back to do this. Kindly, when you are distributing to the governor, the county, and all other politicians, the CDF, when you are distributing bursaries, consider vulnerability and just ensure each and every person gets. It's not a favor. It's a guarantee. It's not a favor. It's our right and responsibility as the citizen to demand for quality service. So we are here as university student leaders. We are demanding. We are not requesting. Nyakoro mgajuang dakika en 20 tok saa 7 mar odiechieng'. Pod wantiere gi mathoth ahinya